Erokamano janeno mar Ramogi TV kuom yiero tesendi mar wang' jowi mar Ramogi. Kaka mano migeno makelo ni weche manyien kinde ka kinde. Waikore mar kelo ni weche manyien mag Migago e thuolo ni, to mokwongo wawinjane mago mawamiyo pek. Jatend Migago malo Alice Wahome ochunge tich apisa 2 mag lo kaluwore gi ywaruok ewi lob iko mar piny owacho ma Thika. Ukiona hii kelele yote, hii kelele inayopigwa ni wezi ambao tumekanyagia wao pipe ambao walikuwa wananyonya. Ywaruok mapek nomuoche kind gavana ma Kisii Simba Arati kod jatend Migago mar somo Ezekiel Machogu e liel moro Kisii odiechieng' manyoro. Riwruok moro ma ok mar piny owacho ochako chenro mar kedo gi lwenje mag kit chwech e kuonde kunyo mula e kaunti ma Kakamega. In gi thuolo mar oro ote machok e laini marwa mar ote machok ma en 3-600 machiegni nyinga Milton Ochieng' Awuor. Jatend Migago malo Alice Wahome ochunge tich apisa 2 mag Migago mare kuom mano mowacho ni en tudore gi jaket mwandu moro mayako eka 3 mar lo mar iko ma jomothoyo Thika. Wahome manotimo limbe kariko makamano ne oyango ni Jane Hamisi kod Olale osebedo ka tudore gi apisa mamoko mag Migago malo e loso obok moko mag lo mabandia. Limbeno mar e gwengeno biro ndalo achiel kende bang' jaket mwandu no chako chielo puodho maromo eka 50 mawachore ni en malo ma sirikal. Wahome lero na ndike ma sirikal yango ni lo makamano en ma sirikal kendo onge obok mayango ni nosekete lwet ng'at mora mora. Afisa wetu anaitwa Jane Hamisi na kuna wengine ambaye watakuwa kwa hii kazi ambayo walipeana makaratasi. Tutawasimamisha kazi from Monday. Hiyo ni moja. Ya pili, kuna mtu mwingine nichukue hii nafasi. Ni ofisa wangu. Anaitwa Olale. Olale ako Nairobi. Hajafika hapa, lakini last month alikuwa kwa mahakama kupeana ushahidi ya uongo kwa kesi ingine kama tu hii ya kuibia wenyewe shamba. Huyo nimemhandova kwa my principal secretary afanye disciplinary action, na ile nimempendekeza ni kwamba atatoka kazi aende. Gavana ma Kisii Simba Arati gi jatend Migago mar somo Ezekiel Machogu ne odunyore e lela e kinde nyasi mar iko e kaunti ma Kisii. Jotelo ariyogo nodirore ayany kod weche mbele jopiny. Okang' mano ochuno jatend obila ma kaunti no Kibet Boen mondo odonjre ywaruok makamano mar kelo kwe. Arati kata kamano nomako men kod Machogu kaachiel gi Boen koseyo Boen kuom temo donjore weche mag siasa kendo yiengore nyakonchiel. Gwandruok makamano nomuoch bang' moko kuom rowere rogo ne Machogu e kinde manosomo twak ma jatend piny Kenya William Ruto e alap mar tiegruok ma Kisii Polytechnic. Gino manomiyo Machogu ochako diro weche kageto Arati. Nasumbufu hapo, hiyo ni upuzi, ni usensi, ni upumbavu. Jamii ya Kisii tukubali ni upumbavu. Unataka hiyo upumbavu tukubali? Ukiona hii kelele yote, hii kelele inayopigwa ni wezi ambao tumekanyagia wao pipe ambao walikuwa wananyonya. Ambia huyu jamaa anaitwa county commissioner, hawezi tisha sisi. Hawezi tisha sisi. Anafanya nini? Huyu mtu alikuwa DCC hapa Nyamarambe. Umekuja hapo umemea pembe leo. Tunang'oa. Na ni maajabu sana kama kuna kiongozi kati yetu ambaye anaweza jojea vijana wakuje wapige pembeni. So nataka nihakikishie viongozi wetu. Mheshimiwa Gavana ukiwa mbele. Mimi nikiwa county commissioner sijakuja starehe yangu ni kazi. Piny owacho dhi keto ong'ala manyime cheno mar chulo omenda maginwa jamii e kinde chudo mag osara ne jotije mag sirikal. Kanoloso gi jofwamb weche, jakom komiti mar od bura mochung' ne loso bajet Ndindi Nyoro noyango ni komiti mare
ne oketo thenge omenda maromo siling bilion 2 mar chulo jodongo kod nyithi kiye e bwo chenro mar omenda mambalang' mar higa 2023-2024. Nyoro nomedo wacho ni piny owacho timo duto madwarore mar neno ni yawa ma hikgi oniang' oyudo omenda margi e kinde madwarore maonge leo e yo mayot kokalo e simbegi mag ong'we yamo kar dhi riedo e laini mar bengi. You know, when economies grow, many times we forget the people who have played a role earlier, and especially those people who are dependent on us as people who are working, and especially our parents who are 70 years and above. And cognizant to that, in the last supplementary budget, this committee put in 2 billion shillings so that we take care of the 70 years and above Kenyans who were recently registered to receive cash transfer from government. Now, the ministry is currently refining that list, and I want to assure our parents who are 70 years and above, who recently got enlisted, sisi tumeweka pesa na wataanza kupata pesa yao hivi karibuni, hata wao walikuwa registered juzi. Na pia tukisaidiana na wabunge wengine na serikali na tukiongozwa pia na viongozi wetu, tumesema ya kwamba sisi kabla tulipwe mishahara kama viongozi, hii pesa ya cash transfer wazazi wetu walipwe kwanza. Na tunataka pia badala ya kutumiwa kwa bank, wakuwe wanatumiwa kwa M-Pesa, wanatolea nyumbani, so that we also lower the cost of accessing that money. Ringre Eric Mushonge ma en japuonjre ma klas 11 e skul secondary ma Karia e kaunti ma Kirinyaga mane pi otero chieng' tich ang'wen ma juma ni e kinde mane gigo abal otere kar kano ringre ma kerogo e referral e kinde ma pod irito bero mare e kinde ma nonro bende dhi nyime. Kano yango masira ni, komanda mar obila e gwenge ma Masawa John Torori owacho ni masira ma kamano notimre ka saa 10 odhiambo, komedo ni gisechako timo nonro e wi masira no. Notemo chiwo ne jopuonjre resruok kapo ni ne otere od thieth machiegni, to kata kamano okenge mag reso ngimane ne ok onyalore. Anyuola mar Mushonge pod penjore penjo mathoth kaka nyathigi ne owito ngimane. Amefukuzwa na school fees Saturday. Mamake akang'ang'ana akapata school fees on Wednesday. Wednesday kijana akakuja kwangu. Akaniambia niko mimi nimerudi shule. Nikamwambia wewe enda usome na utie bidii masomoni. Akaniambia bye. Na utaenda lini? Utaenda kesho. Kesho uende usome na ufanye bidii. Sasa kesho jana Alhamisi ndio tulipigiwa simu. Tukaambiwa mtoto walikuwa akiwa best performer akiwa prefect na wengine walikuwa wamepelekwa nje ya shule hoteli. Private hotel na shule. Waende waliwadiwe sababu wamefanya mzuri kwa exam. Sasa kuliwadiwa ni kukula na kuogelea. Wakienda kuogelea mtoto akazama. Sisi tulikuwa tunauliza ndio roho zetu zikuwe na amani. Na kijana apate haki yake. Kwa nini shule haikuwa inaangalia watoto? Na kwa nini hoteli hiyo haikuwa na hawa wanaitwa divers wa kushughulikia watoto wakicheza wakiswim? Sasa huyu kijana alikuwa na ndoto kubwa, alikuwa anatuambia anataka kuwa lawyer. Na hiyo ndoto tunasikia roho zetu zimehuzunika sana. Jatend kweth jood bura mathoth e Senate Aaron Cheriot, jaod bura ma kaunti ma Bomet Beatrice Kemei kod nyawadgi mar Aina Moi Benjamin Langat odok ne chenro mar sirkal madwaro jopuonj madongo mag sikul secondary mondo chul fees mag jopuonjre e lai mar e-Citizen. Kane giloso skul secondary ma Laliat e kach ng'od bura ma Aina Moi, jotelogo noramo ni mano e yo kende ma tieko midhiero ma jopuonj madongo siko medo school fees, ataro kod school fees mopuodhi gi migawo mar somo. Kara kamano jata tije maduong' mar riwruog jopuonj mar skunde secondary Kuppet e kaunti ma Kericho Mary Rotich ne nigi luoro ni chenro mar e-Citizen dhi dino ne jopuonjre ma jonyuolgi osebedo ka chulo fees kokalo e tero cham, yien kaachiel kod tiyo ne skundego eko. We want parents to pay ile fees ambaye imesemekana ilipwe. That's why tumesema weka yote kwa e-Citizen ili tunaona account inakuja tu, itakuja kwa account yenu. Hii hapa Laliat, hakuna mtu anaguza pesa yenu, lakini serikali inataka kuona ni shilingi ngapi hii wazazi wanalipa.
Hiyo mimi sione kama ni mbaya. Sababu najua president ako na agenda, anasema zero tolerance to corruption. Hatutaki ufisadi, imemaliza Kenya yetu. That's why we must stand up and fight against corruption everywhere. We appreciate that because of the many reasons, the much concern is to have funding well taken care of, and the schools will benefit from the same. So national schools, that is something good. And when we come to our schools, I believe whatever money that we have, we should take care of. It's not like the money is getting away, just to improve the accountability. But I think maybe we need a discussion. We need a discussion so that we see the disadvantages and the advantages. Tunaomba kwa unyenyekevu ya kwamba ndio shule ziende vizuri, ndio kazi iendelee vizuri. Wacha wazazi walipe wakitumia any method. Wakiwa na maharagwe, wakiwa na mahindi, wakiwa na maziwa, walete shuleni. Gavana ma Samburu Jonathan Leleit en achiel kuom joma noda dhogi chieng' tich abich kod apisas mag okwach kich ewi thegruok kata kethruok mar arita kwe e kauntino. Jotelo ma kauntino okwayo jatend migawo mar arita Kithure Kindiki mondo oket okenge motegno e alwora ma Samburu, Maralal, Baragoi gi Samburu mondo mi kwe odogi e wang'e. Kanoloso yo Nakuru bang' jotich ang'wen mag sirikal mar kaunti mag Samburu ndiko dhogi kobila, Gavana Jonathan B nowacho ni monj ma Samburu West koro onego rum ka apisas mag arita orido chenro magi. So I want to tell my friend Kindiki today that the solution to this whole problem, kuja tuteremke Malaso na wewe, hakuna hata gorges na valleys tunabomoa huko. Hii ni temporary, ni kama ukifika Susu au ukiteremka kwa Limuru. Tuende huko tutoe watu, and you'll ask me one day. Hao watu wakitolewa Malaso, one day you'll remember me kuwa insecurity between Baringo, Turkana na Samburu itakuwa kitu ya kuweka kaburi la sahau. Serikali wanajua na wanajua wale ambao wanalete mambo ya banditry ama mambo ya cat rustling kwa Samburu County. For long time tumeona Samburu West tulikuwa na amani, lakini since 2022 tuliona mambo ya banditry. Wa Samburu ni wapenda amani na tunaishi kwa amani. Ile ukosefu wa amani ambayo imepatikana Samburu ni kupitia kaunti jirani, na maafa ambayo tumepata ni mengi sana. Tumepoteza watu, vijana wengi. Jotelo mopogore opogore mawuok e kanisa mar Pentecostal Assemblies of God e okang' machielo nitiere gi pogruok mar paro gi ten kanisano bang' ka moko kuom jotend kanisano nodinne oko mar kanisa mar Ragogo PAG mantiere Kitutu North e kaunti ma Kisii. Wachore ni chik mar dino negi oko ne ogol kod jagoro maduong' mar kanisano. Chieng' tich ang'wen ma jumani nochuno jotend kanisano mar bagoro oko mar kanisa. Wirani Chukdar bende ne ochiw ne siem mondo mi kik yienegi mondo mi tim romo moro amora e kanisano kaluwore gi jodito mag lok tich ma PAG mantiere Nyang'ori e kaunti ma Vihiga. Moko kuom jotend kanisa ma PAG ne dwaro choro nyime thuolo ma tendgi kata bed ni ne oseland yiero ma jotelo manyien. Tulikuwa na mkutano wa maombi ungefanyika katika kanisa letu la Ragogo PAG, lakini Ragogo PAG ambayo ni district ya Entanda. Lakini jambo la kushangaza ni kwamba tumepata kanisa limefungwa. Wakubwa wanasema wao ndio wakubwa wametufungia tu kufanya, lakini uzuri ni kwamba mkutano umefanyika. Tumefanya mkutano mkubwa, mkutano mzuri sana. Kuna msukosuko ambao unaendelea katika kanisa letu ambalo kanisa linaumia, na sisi kama viongozi katika hili kanisa tumekuja pamoja ili kujadiliana. Tuko kwa mfano na yule alikuwa General Superintendent Reverend Wycliffe Ganira, alafu tuna PAG Church Council Reverend Stephen Ganira, na kuna pia wale ambao wana Kikidhi mabor nyako Ramogi waduogo bang' thuolo machuok.
ni kitu ya kawaida. Ikija, utajitoa vipi? Hapa Zenka hatukujudge, tunakujenga ujisort. Ingia Google Play Store, download Zenka na uregister to sort ngori zako. Jina naitwa Charles Swanya Marieli, kaachi hapa Nairobi. Wakati nilijaribu ndio nikapata simu. Hongera, wewe ni msindi wetu wa 13 out of 15. Nilikuwa na my daughter akaniambia, "Daddy, ni ukweli hao. Wale naonanga kwa TV na mimi nimekuwa mmoja katika mzindi." Hii pesa itanipost kwa watoi school fees. Kila mtu yuko na bahati yake. Akijaribu atatoka bure. Wajaribu sabiki ni ya ukweli. Bonuses nazo ni no. Kuanzia 12, 13 and 14 correct predictions. Unacheza na 99 bob tu. Chukua simu yako, ingia www.shabiki.com. Fungua jackpots, click on super jackpots. Chambua game zako safi, review bit slip yako, ukiona iko sawa, place bet. Alafu sasa unategea games zichezwe. Shabiki super jackpot. Ni time yako. Mina dai wote twenda hivi. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 587. Ohala Gimwando, wakelo ni jolony e weche ohala. It is important mondo wan kaka joluo wabed gi dongruok. Wafwenyo ni adiera matut mag timo ohala. Tijni kidwa time en mana mashin mar luoko to gi kuminya yude pi. Wawuoyo e wi yore makare mag timo ohala. Kisechopo level mabedo brand, ono beni gimoro amora mitimo en gima timo ang'o makelo pesa. Wakonyi dongo handi ka wami yore mag kano mwandu. Investment group kawache mana gi nyinge no en choko pesa kasto ikete kamoro kasto golo nyinyo mabiro konyi e kinde mabiro. Omiyo wakwayo ni ji duto ket pesa gi savings mondo wapuonji kaka gibiro tiyo godo. Riwri kodwa chieng' tich ang'wen saa 1:45 otieno mana e Ramogi TV. Golo mar rumba siko kinde duto. Merci. Cherlio ami rumba mokwe tango kodi mbaka bende. Kakikuwa eno emakelo nie. Tiedero. Yesu Kangeso saparo diambo mana e Ramogi TV. Machiegni kendo ute fwambo kod keyo ma pachoka kori kwayo mondo chung motegno e chwalo tijegi e yor ratiro ni mar mano kende duol modong' manyalo kedo ne ratich oganda. Kaka lipota mar Millicent Adhiambo lero, jatend kweth manok e od bura mamalo Pio Wandai wacho ni sirikal osemako bede migepe duto mag piny owacho kendo gin kod chenro mar donjore nyaka e ute mag fwambo gi keyo. E kar dak ma ulago Kamkwaya e sub-county Mabondo e county Masiaya. Jofwambo, anyuola, wede kod osiepe oyuoro kar romgi e nyasi mogik mar kowo mosenindo Dickens Wasonga mane en jafwambo marito oboke mar The Star. Jofwambo, jotelo kod anyuola paro Dickens kaka jal mane jahera, jachiwo kendo ranyisi mar jatelo makare. He led with a rare combination of wisdom and humility, fostering an environment of collaboration, innovation, and unity among our team. When I just joined the media, there were several challenges at that particular time. But Dickens stood with me. Dickens held my hand. And today, I'm a proud journalist. Ungamaberi kurekende. Mumi unano timu majutimu. Makuba kurekende. Wankaka jofwambo wabitong ngamalich. He inspired a lot of people, including me. I admired everything that he did, and I will continue to follow in his footsteps. He used to encourage us to be kind to others and
His memory will forever be in our hearts. Esetiogogogo, weche siasa, ne oduogo tedore lienno, ka jatend kweth manok, e od bura mamalo, Opiyo Wandayi. Ywak ni sirikal mar Kenya Kwanza, osemako mafuanda, bede migepe duto, mag piny owacho, kaka doho, od bura mamalo, kod mano mar Senate, kendo duol makoro dong, manyalo kedo ne ratich oganda, en mana ute fwambo, mabende, sirikal osechako donjorego. All possible institutions of democracy have been captured by this Ruto regime, starting with parliament where I sit. You know, the judiciary is on its deathbed. The last line of defense, which is the media, is also under serious threat. Wandayi nolieko ni thoth ute fwambo kidek chungo tijegi kaluore kod gope makorgi lach magibandho piny owacho kokalo kuom bad migao mong'ere kaka Government Advertising Agency makoro to sani tiyo mana kod od fwambo achiel gino magiwacho ni ok gibisiro kata matin. Media must stand firm to defend their space. Can you imagine that as we speak, advertisement in the media is now being used as a political tool to kill those media houses that have failed to toe the line? There is this animal called the Government Advertising Agency. First and foremost, it's owing the media houses close to 2 billion Kenya shillings. They're starving the media of money that they need to use to develop themselves and also employ workers and pay them handsomely. Jatelno omedo ni thoth jofwambo nyalo biro wito tijegi ponono piny owacho dhi nyime gichwalo lendo magi kokalo kuom od fwambo achielno kaluore ni chal kagima piny owacho oseloko ne ute fwambo mamoko ng'eye wach mane osir kod gavana ma Siaya James Orengo mane otelo mar chung' gi jofwambo e kedo ne ratichgi. We cannot allow monopolistic tendencies to be entrenched in this country, and we can't allow public funds to be used to promote one media house at the expense of the other media houses. Only institution that is left, is the media. And the media, I'm so happy that we're here to send a dear brother. That is the true spirit of solidarity. Mosenindo Dickens Wasonga, mane owito ngimane kokalo kuom masira makoch mar apaya, oweyo chien menode kaachiel kod nyithindo ariyo. Millicent Adhiambo, wang' jowi mar Ramogi. Riwruok moro ma ok mar sirikal ochako chenro mar kedo gi timbe moko mag rocho ratiro mag kit chwech to moloyo mosebed ka itimo ne jok mamine manie ohala mar kunyo mula e kaunti ma Kakamega. Kaluwore gi jata tije mar riwruogno mong'ere kaka Rising to Greatness Halima Nyota, njore ma kamago osebed katimore, kata kamano lipode ok osebed kichwalo gino mosemiyo achije nyayo timbe ma kamago pod wuotho ka gin thuolo. Nowacho ni timbe ma kamago osenyayo tuoche mag nyaye e kind mine manie ohala mar kunyo mula kaachiel bende gigamo iye moko ma ok ochan. Chenro ma kamano geto kuonde chung' od buche ma Lurambi, Ikolomani, Shinyalu ma osebedo kikunye mula. Upande wa wamama na wasichana, shida ambayo inafanya wamama wanakuwa hivyo ni wakati wanakosa pesa. Ndio hiyo shida inaingia. Unapata mama wakati hana pesa ya kwenda kununua hata yale mawe, anaingia kwa ile mambo ya kufanya uhusiano na wale wanafanya pale kwa mining, ndio wape ile mawe, ndio unapata ile gender based violence inakuwa mingi. Mambo ambayo yanafanyika sana katika huko majimba magodi huko mines ni mambo mengine ambayo si mazuri. Kuna ile ya wanawake wananyajiziwa, they are being sexually assaulted. Na tena pia kuna wale wamama ambao wako na mines zao na wako na pesa pia nao wamegeukia vijana. So hii ni kitu ambayo inatakana iwe handled na multi-sector approach, so that sisi kama stakeholders tukuje pamoja, serikali, community, wananchi, tuone ya kwamba
hizi shida zinaweza ondolewa namna gani? We are more than happy that we are launching this project, which is funded by Amplify Change, and it is a project that will run for the next 18 months and will specifically put the community at the center of addressing cases of gender-based violence, but also ask the government to ensure that we are having working policies and also legal frameworks that speaks to the reality. Piny owacho ma Misri ochiwo gige thieth mapekgi romo metric tons 10.5 kaachiel kod chiemo mar konyo joma noula manokel gi koth orocho ngimagi e pacho ka. Kanolose boma ma Nairobi e sama norwako chiwo makamago, jagoro mongirore migawo mochung'ne kuonde mongoro e pacho ka Kelo Harsama nowacho ni kony makamano dhi konyo jogo manoyudo chandruok mag oula kod jok mane ngaji osaso yo Tana River kod province ma Nyandwat ma Ugwe. We are here today to receive donations of food and medicine from the government and the people of Egypt. I want to say on behalf of the government, we really appreciate this very important gesture of supporting our people when they are in distress. We have also received support from agencies like the United Nations through the World Food Program, the Red Cross, and many other humanitarian agencies. Kaodhi weche mag tuke ni Esther Maundu e jaloch mar Shabiki Jackpot bonus ma jumani. Maundu mawuok Mlolongo nolieko kare duoko mar tuke 11.13. Noyudo loch mar siling gana 111,418. Onyiso mor mare karuore gi loch ma kamano.